Ni doho mamalo golo chik ne okil mar Japecho e bura mar wach mar muko od jago moro manyinge ni Raj Shah kod ominode ma en Avani Shah. Idwa ni jogo okildego mondo ndik oboke mar kuong'ruok mar lero gima nomiyo ne gimuko odno maonge chik mar doho. Koro jang'ad bura Oscar Angote oyango ni okang' mar muko odno mar siling milion 80 ne ok opuodhi gi doho. Angote dwaro ni ler ochiw motegno kapok ochopo tich abich mar juma montiere ni. Bura ibiro winji kendo wuok tich juma manyien. Jomin bura ne okwayo doho mondo omigi thuolo mar medo geng'o ne Japecho men Zakari Baraza. Kata kamano, doho nolero ni ng'eto no ibiro yangi mana kiny. Mr. Nanyuki Advocate and Mr. Zakaria Baraza, trading as Siuma auctioneers, to swear affidavits explaining the circumstances under which they carried out eviction and demolition of the house standing on LR 1870/Roman 3/46, notwithstanding the express orders of the lower court, which provided that the injunctive orders should not be interpreted to mean eviction of the respondent. They said affidavits to be filed by Friday, 11th of November 2022. The court will give further directions and orders on that issue of the said orders vis-a-vis the eviction and demolition of the house on 14th of November 2022.